Jopuonj ma skunde ma primary kod mano ma National Union of Teachers KNUT oyango ni giseikore matwa kendo bedo gi winjruok kod piny owacho mamalo ewi bero lwasi mar jopuonj kokalo e ogirimiti manyien mano Collective Bargaining Agreement CBA mar higa 2025 nyaka 2029. Jagoro maduong' mar KNUT Collins Oyuu owacho ni gino ma gidhi miyo pek e winjruok manyien no en wach mar medo jopuonj lemo e tijegi kata promotion ni mathoth gi tiyo matek to budho kapok giidho ngas e yor meto mar osara margi. Oyuu nowacho ni gisebet piny kod jolony maloso CBA manyien gino ma bende onywando pach jopuonj duto ka koro gima odong' en bete mesa kod twak gi piny owacho kokalo kuom duol ma Teacher Service Commission. Kanoloso gi jatend jopuonj mawuok e alwora ma Nyanza, nomedo ni kaka KNUT ok gibi thoro luongo gomo aoyaye kendo gibiro keto nyime weche mag twak. We must fast track the contents of the CBA, and of course we are using technocrats, serious consultants who have come up with the issues that affect our teachers all across. One of the issues, much as I do, is the career progression guidelines, where teachers have stagnated in one job group for over years. It is not in law, because it is nowhere in the Code of Regulations. So we are saying we must deal with the career progression guidelines and give our foot forward for a proper CBA. So what we've presented to our consultants are the very good wishes of our teachers that we have actually looked into, analyzed properly as a National Executive Council, and we made a presentation. It is this presentation that we expect Teacher Service Commission to give a counter offer that will place us on the table to negotiate a new CBA 2025-2029. So we are prepared as a union. Senator Mahoma Bay Moses Kajwang' onyiso jatend